Nyime riwruok mar jopuonj KUPPET bade ma Migori okwedo paro ma piny owacho nitiego mar ng'ado atamalo 3 mag osach jotich mondo tigo e chenro mar gero ute ma pachoka. Jagoro mar riwruok mar jopuonj KUPPET e bade ma Migori Samuel Orwa wacho ni jopuonj sani kalo e ngima matek ma bende ok ginyal yie mondo kendo chak piny owacho ong'ado sachgi. Orwa okwayo jood bura mamalo mondo kik yiene piny owacho mondo ng'ado sach jotich ka owacho ni piny tek ne ji te. Maino sirkal Frederick Nyabuoga ma ochung' ne skunde mag sekondar e riwruok mar KUPPET e kaunti ma Migori mane wacho ni piny owacho ong'iyo machielo mar manyo menda mar jolo gedo mar ute ma ok gimulo sach jotije piny owacho. Duto idhi ng'adi gi sirkal e weche moko ma bende ok wane kochomo yo. Jopuonj ni e SACCOS, jopuonj ni gi banks kendo sikaw loans gi mortgages magichulo magigero go udi. Koro omiyo ng'ama dwa gero ot machielo miluongo ni affordable housing scheme ni. Wadwa nyise ni wan gi udi to joma onge godo bong'eyo kuma nyalo yude pesa migero go udi e teaching profession ka. Wadagi wach mar Finance Bill 2014 nikech jopuonjwa niga ability mar gero utegi, jopuonjwa onge pay increment mosemigi in the last 5 years, kendo jopuonjwa gi bende dwano bi ochul 2.7% mar NEF. Koro wawacho ni wachno watamore ka sirkal mar Kenya Kwanza dwaro pesa magigedo godo gimany yore mamoko to taxing the already overburdened teachers of Migori County and teachers of Kenya.